Riwuog okinde mamine miluongo ni FIDA oseyotim magiwacho ni sani koro medore ng'anyo mar bambo kendo rocho ratiro mar mine kod ketho ngima nyithindo matindo kamarach. Kotelnegi kod jakom margi Christine Kungu, okindego koro dwaro mondo obila okasre gi nonro kendo chiw ratiro ne mine kod jogo duto mosehinyore ng'anyo mag rowere. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Riwuog okinde FIDA onyiso lit magin godo ewi ng'anyo mosebed ka ibago e pacho ka, magiwacho ni kidek miyo piny Kenya bed achiel kuom pinje maonge chike matayo. Kagiloso kod jofwambo, minego kotelnegi kod jakom margi Christine Kungu onyiso kuyo magin godo ewi thoe masiko neno e kinde ng'anyo. The horrific events that unfolded on July 7th, popularly referred to as Saba Saba, the June 25th mass Gen Z-led protest, and June 18th, Justice for Mwalimu Albert Ojwang protests. So far, both the media, the Kenya National Commission, the Kenya National Human Rights Commission, and civil society organizations, data confirm that at least 50 people have died from the three protests. The latest casualty is a 12-year-old Bridget Wainaina, who was hit by a stray bullet on Monday, July 7th, while inside her family compound. Okindego onyiso luoro wi wach mosieko matiyo kod bembo kaka yo mar thiro mine kik chop e ng'anyo. The Kenya National Commission on Human Rights reported incidences of sexual violence during the June 25th protests, including rape, gang rape, and attempted rape. The media also documented cases where criminal gangs were using sexual violence deliberately to intimidate women protesters and diminish female participation in the protests. Kalore kod FIDA giseyudo buche moyo 20 mag mine mobambi masani gitemo nono. Nwakwayo ni mondo watim nonro wang'eane ni mine mihinyo sama ji andamana gi nikech be wasewinjo cases mang'eny kabisa ma mine ma ose mak matek kata nyithiwa manyiri mibambo pile ka ji nitie street ok ber. Dwaer ng'eyo ni ere atua ma polis osekao. FIDA bende oriwre kod tem jochiw thieth e pacho ka e dwaro mondo ute thieth ahinya mathiedho jong'anyo moyudo hinyruok mondo chiwnegi arita e kindego. Sub-county hospital within Kajiado County was attacked by rowdy youth, endangering health workers and patients, majority of whom were women and children. This trend is unacceptable. We stand in solidarity with the medical professionals union in condemning this incident in the strongest terms possible. FIDA osingo mar chiwo kony ne jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma kamago kaachiel koda mago manowito jogegi ka gijiwo jatend piny mondo chiw telo makare kendo tajo piny yudo ratiro ne joma noyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag Gen Z. Simpros Okinda, Ramogi TV. Riwruok mar jotend dinde onyiso